Future generations. Gavana ma Nandi Stephen Sang koro dwaro mondo migawo mochung' ne alwora e pacho kae ochiw thuolo mondo jodak opur kaachiel kod rito yiende ma opogore opogore ka opidhi e bunge mag sirikal. Koloso e alwora mar Kolong e nyasi mar pidho yiende, Sang ne oyango ni ranyisi mag lal osebedo kaluwore kod koso jogo marito yiende bang' ka osepidhgi, ka olero ni yo maber mar rito yien matindo en chako chenro mar biro jiwo jopiny rito bungu. Yiende ma kwan gi ok tin ne 15,000 ne opidhi e chenrono. Mwaka uliopita Kenya ilipoteza mifugo ya dola bilioni 1.8 katika mambo ya kiangazi. Tukiathirika na mambo ya kubadilika ya hali ya anga, inaathiri sisi ambao hatuchafui hali ya anga kuliko nchi zingine. Kenya continues to pay a heavy price and Africa continues to pay a very heavy price for climate change that we have contributed very little. Ile shida tuko nayo hapa ni kwamba wakati tunafungua forest ambayo inafanyiwa timber harvesting happens, wale wanakuja kuharvest ni watu kutoka nje. Wananchi wa hapo ambao wako na interest na katika harvesting ya hiyo miti hawapewi nafasi. Sasa sisi tunachunga miti, tunachunga forest, alafu wakati ya kuharvest wenye wanakuja ni sawmillers kutoka nje. We still want you to give priority to local sawmillers so that then wananchi can have benefit of harvesting or getting livelihoods in the correct manner.